Riwruok mar Azimio la Umoja wan Kenya Lance koro kawo okang' mano matimo lokruok ketend kweth manok e od bura mamalo. Azimio lando ni lemo mar jalup jago oporo e lo od bura manok koro giketo e jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje mondo mi okaw kar Sabina Chege ma giwacho ni osebalo gi dwaro mar Azimio kendo yalo siasa mar Kenya Kwanza. Ketend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi emochiwo lendo makamano. Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the Deputy Minority Whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege about a month ago. We recognize Honorable Mwenje as a committed, consistent, energetic, and youthful fighter who has shown the will to stand up for the people and the party. We have no doubt that he will prove equal to the task. Kwa dhimbele ne piny owacho singo